Office osegero, anyalo wacho ni ma Kisumu is functional, ma Mombasa is functional, ma Rift Valley South, mano Nakuru is functional, ma Eldoret is functional, ma Elgeyo Marakwet, it's functional. Ma Isiolo is functional, ma Marsabit, kuma bende weche lich ahinya, is also functional. But gibedo built up gi ji pod nok madhiye nikech ing'e ni recruitment process and government must approve this and so on is a very slow process, but it's coming up. Koro wapango gini. Koro gima wadwa timo, wadwa ni wa campaign, in fact wachak wadhigo nyime already. Wan gi buk kae miluongo ni National Action Plan Against Hate Speech. Wan ema launch gini. In fact, in Africa ka wan e the first country mo launch gima chalo kama. Bende in fact apare ni wa launche before mar United Nations. Ma ng'ama ni kuro, the area ma deal gi genocide, ng'ama used to be in NCIC before ndalo mane wachako. En a lady moa Kenya ka, oja Kenya. Ne gimor gi gini kendo gini dhi ahead. Wasechako already. Waseketo also gimiluongo ni hotspot mapping. The whole country will map ma area ma lweny nyalo chakore oyuma gi trigger gi very small triggers wang'eyo. Kendo wamedo timo research nikech wang'eyo a lot of people matimonwa research e wechegi mag peace. Wan kodgi. Koro gigi duto makelo ich wang' gi ma kata mana poor employment in many places, magi duto wandiko those figures to wa discuss government kata this parastatal, ang'o miyo composition of joma ni ka chalo kama. Gigi duto ema kelo hate speech action activities amongst people. All right. What do we do?